Buya emoyier kaka jakom mar UDA County ma Homa Bay bang' yudo ombulu 108 yiero mane obagi kawuono. Silas Jakakimba emoyudo lemo mar jagoro mar UDA County ma Homa Bay. Ali abich miwaler koya e County ma Homa Bay kotenre kod chal mar yiero maduong' bura mar UDA e County ma Homa Bay. Duond bura mar UDA osebedo kata yiero mar kor gwenge ne jotelo mopogore mabiro tayo duond burano e kaunti ma Homa Bay. Chenro manochaki e tesende mag luto ombulu wards 40 manitie e kaunti ni kaachiel kod kuonde chung'ute buchi 8. Odiochieng' ma kawuono chenrono ne otieki gi yiero jotelo lemo 20 ma opogore mabiro tayo duond bura mar UDA e kaunti ni. Chenro mane obagi e log tich mar UDA mayudore e boma ma Homa Bay. Kamoko kuom kombe mane ilaro ting'o lemo mar jakom mane ilaro kod Kennedy Obuya, Rosemary Rumo, Shema Waga e kind mamoko. Kalemo mar jagoro to ne ochung'e kod Silas Jakakimba, Benta Sauke e kind mamoko. Jakanyo e board ma ochung'ne tayo chenro mag yiero e duond bura mar UDA Alake Deda ma osebedo katayo chenro no okoni chenro makamano osebedo ka dhi nyime yor kwe e kaunti ni. We are conducting county level elections where we have 20 positions that are supposed to be elected. We commenced on, at the polling station. We had about 14,300 aspirants. Now at the county level we have 44 who are vying for the various 20 positions. We have 159 delegates. This exercise has been free of any significant incidences. Jokanyo mag UDA ma osebedo kawuok oko ne chenro mar yiero makamano okoni lwasi maber mar yiero makamano nyiso demokrasia maduong' e piny Luo ka giwacho ni sani koro UDA ni kod jotendgi mabiro konyogi neno ni mbi maduong' burano medo landore e kaunti ni. Jochung' wetena beduru gi chuny ni makata chama mamoko ka biro timo nomination kata gitimo elections mag party wamigi environment mokwe kaka gimiyo kawuono mondo wadhi mbele gi ngima kaka pile. Waneno ka lokruok dhi biro Homa Bay County ka lokruok man wadwaro. Mae gima wadwaro e chama ni chama ka timo yiero bed gi kwe kaka waneno UDA ka. To maduong' moloyo ni wadwaro mondo wadoge kor gwenge mondo wadwar kura ne Dr. William Samoei Ruto. Bang' yiero makamano josiasa mag UDA e kaunti ma Homa Bay koro wacho ni gin kod teko mar chako wuoth e konde te mag kaunti ni ka gitego duond burano kendo ndiko jokanyo manyien kane gikone jotelo mag duond burano mondo ti kanyakla. Kawuono achung' laro kom mar Secretary General mar party e county. Tapani ung'eyo tich mar Secretary General en emomiyo party ngima e ground. Ngiso ni kapo ni Nyasaye yadhi through to kata mane ofisa lofam kama tiye Nairobi apani chema mana butiyo ndalo 3 kata 4 ndalo 2 kata 3 bubedo kan mana Homa Bay ka e counties gi e polling stations wate chon e piny Luo gimoro amora mane laro kata piemie koko ne nyaka bede kata bed mipira kata bed sport moro amora koko ne bede kata lo kata koloyo. Omiyo UDA okelo apaya manyien modwa luwo apaya maonge koko apaya ma ji pieme joma lo dhi dala joma oloyo be dhi dala gi kwe. Mae gimoro ni mondo jomodong' duto bende okopi. Yiero ni ne ok en mar giko ne, ok en to gi kuo. Ne en mana madhi pango mondo wabed gi chenro mitiyo godo. To ji te bang' kwatieko biro bedo joloch. Nikech wabiro bedo ni wabedo timo yiero mar kwe kendo UDA biro nyiso jowa mong'iyo gi gwerruok, gi gorruok, gi ketho gik moko ka. Ni wang' ni wayudo thuolo mar timo gigo moriere kendo mokwe manyiso luor kendo nyiso dongruok kendo nyiso rieko ma jaluo ni godo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.